machiegni ma en nonro mar Oboke okinyi masani nyinga en Okelo antika indiko na Oboke Rick Daily Nation Oboke mar Star kod Oboke mar Standard. Chalo Oboke mar Standard ka wuonu wach maduong' mantiere kaendi the 1 million votes that could threaten poll. Wach nitiere ombulu 1,000,000 manyalo kelo manoendo koko e weche mag yiero e pacho kaendi. With less than 2 months to election day, ABC bosses are scratching their heads over the transmission of nearly 1 million votes in some 1,200 polling stations that lack network coverage. As Commission Chair Fulo Chebukati and Communication Authority Chief Ezra Chiloba engage in political ping-pong over who should take responsibility. Mani wachimantiere what states shock plan to end subsidy of oil means. Sani koro ojo ni ma india sama koro jo Kenya chule nengo mamalo mogik mafuta nyaka ne Kenya yudo uhuru en wach matek ahinya. The Treasury plans to phase out fuel subsidy program that has cautioned Kenyans from shocks of high petroleum product prices, claiming it benefits the rich at the expense of the poor. We explore the arguments and why Kenyans would brace for tougher times ahead. Pod ngima dhi bedo matek kama wantiere ni. Waria kama polo dhi bede matek moloyo mane ler mano kantiere kanyo endo sama chini Johnson Sakaja man under siege mane wach mantiere kanyo. Nyalo ng'iyo ni to Sakaja pani wach ni chal gi moru maruma en pani kubichung governor kech koro otek en wach matek ahinya kendo aneno ka okoyot. Wach kaendi ni Ailing TV veteran actor thanks Uhuru Kenyatta for over 6 million donation. Inge bwana wanti gaveja makamani milongo ni prosecutor cha. Gaveja makamani cha sani ntigi tu mano endo mar nyarogno koro noche po sama bedo ma mondo me koro timrok nadi okonye to Uhuru no oro ne milion 2 kaka ngano mano chung kode arambe. Mano wach malija hinya. Echoes from the past kandi ntiere gima timre. Daniel Moi ntie kaendi gi ntiere kod Kenyatta Jomo Kenyatta maindi ka gi ntiere Gatundu kaendi maindi en higa mar 1964 bang' Uhuru eno ka Charles Njunyo ntiere kaendi ntiere Mwai Kibaki ka ntiere Dr. Njoroge Muingai, Ronald Ngala, magete joma ntiere kaendi kane gidhi e gwenge ko mag Gatundu 1969 kang'eni ntie joma ne osenyuol mantiere kata mana e Lolwe ka. Ka ang'iyo wach machielo kaendi en mana ni koro idwarre ma mondo mi koro jogo mochung' kod Azimio e gwenge kuma Kirinyaga madwaro gavana mondo mi owinjore mane ler masani koro ntiere kanyo endo e gima Martha Karua dwaro. Mago weche mantiere how internal rifts could cost major coalition much needed numbers mana kaka wach nitiere kanyo bende. True or false, Sakaja's story of troubled past and his big break. Magete koro gingigo mantika endi kwa Sakaja pinto Sakaja ni en obet nadi e wach ni endi magi weche mido mondo miongi kanyendo achiel kachiel. Sakaja to koro ento gima mitanga okwanene besa moro ahinya. Sakaja ne ntigi gi nyapar mokwongo yiere kendo wale kaka MP kod TN mar ariyo yiere kaka senator ma Nairobi. Mago higni 10 bende gimane onyalo wacho ni koro kata ne thage first term mare kaka MP ne onge en ngama ne chamo about 1 million shillings to otimo degree mowe for the kanyediti itieko to ikawo gimika mondo weche mang'eny. Ngilu drops governor bid as Raila firms up hold on Ukambani. Raila nowacho ni Ngilu mondo Ngilu were gi chung Kitui kaka governor mondo mi obro mi mano endo tich. Iparo sani Raila nyalo miyo Ngilu tich no endo mar Minister of Health. The governor has not been campaigning in Kitui and there is no billboard or poster announcing her candidature. Close confidence say she has her eyes set on cabinet secretary slot in Mr. Odinga's government. Mane wachimantire Ngilu koro nyalo dhibedo mano endo Minister of Health. Mane wachimantire Kitui Governor Charity Ngilu will not defend her seat as Azimio la Umoja One Kenya Coalition presidential candidate Raila Odinga consolidates his grip on Ukambani. Instead, Odinga endorsed the candidature of former Kitui Governor Julius Malombe, who is contesting on a Wiper ticket. I will work with Ngilu in Nairobi
and here you will choose Malombe. Is that okay? Odinga announced during a rally in Kalundu. Odinga had repeated the same message earlier in Mutoha and Mutomo. Ngilu, who was present, hugged Mr. Malombe and smiled while waving to the crowd. Malombe will face off against Senator David Musila. You will decide between former Governor Julius Malombe and Musila who will be your governor. I want to take Mama to Nairobi, Mr. Odinga said. Ngilu erobro bedo kaka minister mane wachampani ntiere kanyo endo maparo ni wachimanyena. Ngilu koro biro Nairobi gibutiyo kod Raila achiel kachiel. Magi weche mantiere The Standard. Paro ni sports kaendi gimantie kae Gareth close to being shown the south exit gate. Mane wachimantiere kanyo endo Gareth Southgate. The last time England lost at home match by 4 goals in 1928. Komendi nyoko gi 4-0 kod Hungary go no kene gima ber ahinya. Costa Rica complete World Cup lineup. Maendi kore wachimentiere kaendi ni Costa Rica became the last team to qualify for 2022 World Cup in Qatar with the victory over New Zealand. Mane wachima sana ndi koro ntiere koro mano ekaka World Cup dhi nyime. Costa Rica odonjo kanyo. How Jubilee plotted downfall of Sakaja. Kenya's envoy to Uganda obtains Sakaja's academic credential from Team University. Jubilee no pango mondo Sakaja olowar. Negiseng'eni Sakaja onge degree. Giketo jikuon ma strategic mondo ng'eni to Sakaja bro golo degree ni kanye yo ma fraudulent kata nade. Hapa negiseng'eni Sakaja en very powerful. Mondo mikoro giyude nyaka ne siasa is a dirty game. Maneka kigo siasa ngamuju mungi time mna kamano. Senators no ywak ahinya ni ngima dhi bedo matek ne jo Kenya kendo medo bedo matek ahinya sama bende gik moko medo dhi malo. No kaindika Ngilu owe kom mar gavana olwar piny cartoon mar The Star. Owe kom mar gavana kwa olwar piny kuno endo ma koro oluwo Raila wacho ni ndio baba. Koro oluwo Raila ndio baba. Mano e wach mantie. So moche mag Sakaja kanyo kawoni ngado buch Sakaja napani odhi bedo matek nyagi Sakaja. How Raila broke a deal with Ngilu to drop bid secure Ukambani vote. Mano e wach mantiere kanyo endo. Koro mano Ukambani koyudo mano minister kata mar health to Kalonzo bende en chief minister. Koro mano endo bedo ni en wach makoro Ukambani ochiemo kanyo endo makare e serikal no endo mar Raila. Ka ang'iyo ka ndiang matangamedi Oboke The Star. Unga prices to remain high for the next 6 months. Nengo mar mogo pod mabedo malo e dweche auchiel mabiro. Polo teka jokama omiyo polo tiyo mana okanda waredo mana kaka wanyalo tiyo okanda mondo misani endi koro jo Kenya ng'e ni piny dhi bedo matek. Mane kaka The Star wache kanyo endo. Live apart for blissful marriage. Maikaka Filigona Oyugo wache. In days long gone, a man had his own house. He took a wife and built her own house. He took another and she too got her own house. Everyone had their own corner to do with this. To do with as the place. Megi makoro Filigona wacho ka indinia. Live apart for a blissful marriage. Kedagi chigi mechigi into koro kubedo gi mano Kenya mabera hinya. Koro bedo ni unti tengati ni koro kubedo gi mano endo ngima maber. I have decided that in the old days men and women lived well together apart. I know what I said, and that was the secret of a happy marriage. After spending a day at the police station because of matters of marriage, not mine or lack of therefore, I am more convinced that we made very bad decisions when we gave up the ways of the old. Manadiri. Paremani ni gibani kare ka Filigona ukete kamano. Anoka indika Betty Chalo and her sisters Mary and Gloria Chalo are launching their reality show Chalo Culture tomorrow. Tanikoro Betty Ginyminene loso manendo mabende en show margi ilungo ni Chalo ibrongiyo gi manenda chiel kachiel e TV richieng nendo makinya. Uhuru Karua untigi Raila Mount Kenya votes Gachagua nyowacho ni Uhuru kod Karua ok nyal konyo Raila yudo kura go eko mag Mount Kenya. Mano eler mantiere kanyo. Ka adhi nyime
weche mana weche mag tuge Barcelona sani koro biro kolo mondo kini UNHCR e logo mare gi kaka igolo manendo mar UNICEF. Fall of Sakaja, ma wach mantie ka in the Daily Nation, ibongene Fall of Sakaja. The Nairobi super senator is caught in a race against time over the validity of his Ugandan university degree that could also lock him out of the city governorship race. 2 days of high drama culminated yesterday in the revocation of his papers by the Commission for University Education and his lengthy tirade against President Kenyatta, whom he accused of personally supervising his fall. The drama continued last evening as a tribunal hearing the case against him refused to admit the new letter from Commission of University Education. Wajakoya and the making of a legend. Ngine Wajakoya ni jinye tugo ni Wajakoya biro tugo. Wajakoya sani kauji to the godo. Mai gima dodo mundo jiungi sani indi. Wajakoya nyalo bedo ni a very big force. Wajakoya ndini making Wajakoya and the making of a legend. How the roots master is changing the political game, even as he is accused of bad messaging. Sanikoro Yochinikoro Wajakoya makoro sanikoro jimangenyi dwa mondo miyo bedo godo machiegni. Penja ni mano bro bedo nango. Wach mara ngilu ni kanyo ito Oboke ni mara ngwen, Oboke ni mara beach. Keroche Keare Rao political claims Ruto. Ruto ni weche weko mag Keare kod Keroche magogi ni weko mag siasa. Koro ito Oboke ni mara uchiel. How roots master Jakoya is changing the political game. Entertainment spots are now tripping over each other to host controversial Roots Party presidential candidates. Nani kurungene Wajakoya idwaro kunmigo erege te e Kenya ka. Ndo ni Wajakoya ching marege nti Kisumu to dhi wapia kanyo endo nikech message mare ma ndigi manitiere. When the legendary South African reggae artist Lucky Dube took the entertainment scene by storm with its double platinum album Prisoner in the 90s, Wajakoya was studying law in the UK, far removed from local politics. But 3 decades later, Wajakoya is causing a sensation in local politics with its Roots Party that draws heavily from Rastafarian and reggae music, particularly the evergreen song Nobody Can Stop Reggae. We've been well received by sufferers and we will be landing right where you are to give you hope. Mane wacho masani koro Wajakoya wacho ingeni odhi reggae odhi kunmagi ni koro noko nyalo kuyudo ka joma iluongo ni sufferers mtaani koro nitie koro Wajakoya. Koro nitie koro Wajakoya kaendi wach malich ahinya. Twists and turns in Super Senator Sakaja's degree tale. Mane wach mantiere Sakaja ni koro kete koro tek ma siasa kai kidbe tiki yo mora manitiere. That is politics. Miyo mano endo mundo waket kanyo. Weche manda tuke pod mna wacho endo mas Costa Rica magiang ni winje weche manyien. Senators decry rising fuel prices. May wacho sani ko nitie senators no yo kanya ntang miyo nengo mar mo medre kamendi Kenya dwe ka dwe imede. I think this thing onego ngiyo machielo. Onego ngiyo alternative ways mag energy. That is the way to go. Man is the only way to go. Nikech okitang wadhi ahinya kaka wadhi niendi warom kendo kiny kanya somiyo kinde.